ok bor. Mar ariyo, wasewacho niga ka kenda dwa nuoyo ni unless gik moko chenjore, William osetieko tich ka IEBC. Dibedi ma momiyo chunye ng'ech. Masani gima William ng'iyo en Supreme Court. Jakweno osetieko go. Governor, ikoni e yiero mar piny Kenya kaka en gi jakweno gi jalendo. Bas. Mane gima duong'. Mane gima duong'. Nikech achiel kuom gik mano kelo fwere ndalo cha, ma ji nopogore, en jalup jakom mar IEBC manyien ni, onge gi lony mar bedo advocate of the High Court. En ng'ama oting'o project planning and management. To bedo jakom mar duol mar IEBC nyaka ibed gi gund lony moro e weche mag chike. Yes. Kendo rang'iny mari nyaka bed ni nyalo bedo judge mar High Court mar doho mamalo. King'iyo gigi te, gimineno nyisi ni neno kaka tugoni nyo tugore. Victor, wadwa nyiso jopiny nikech kaka wanene ka be ma wawacho ni wakonegi ni Gachagua dhi dala chon mwanuoyo negi. Nodhi koso noko dhi. Koro adir mantiere ka eni William Ruto en jasiasa ma wiye bith. To king'iyo kaka IEBC ni nyo olosi ka ok waoli e pi mang'ich. To ni winjo ka chien kacha ng'ane ne ywak, Kalonzo Musyoka ne ywak ni gidhi loso a people sango IEBC. Pod warito nyaka sani. Dine bedi to Kalonzo nyone gi ng'ate kanyo miluongo ni Koki Mudi ambassador. Yes. Koki, yes. Selection panel kacha. Yes. Koro adir mantiere ka ni kodokor ka IEBC to an gi kaka nene William osetieko tich makanyo. Tich makoro chando wiye ka en tich mane Supreme Court. Mane momi neno lweny gore ka nikech ok odwa ni ng'ato dhi otimne gima Maraga notimo cha. Koro magi to koro gik mitimo magi mana kaka ncha ne ni neno nwa kowi wuoth cha. Victor. Ing'ere sude nwa nego to kwatema wanwe kisera. Sama koro kogik to wach ni ere Victor mondo koro semb dhoko donjgo. Ken gi an gi sut malich manu gine be koro dhiang' ok onyal sudo bute. Wuon dhiang' koro ipogo wuon dhiang'. Ipogo wuon dhiang' gi jomo bira. Wan koro gika ma koro an koro jwase mwakedo godo. Mano nyisi ni moko gito mana miwiro godo. Mana miwiro godo nikech nyaka wawach ne jopiny adier. Magi mana miwiro godo. King'iyo William noyudo thuolo maber mar keto koke e IEBC ka. To ODM bende nyo miye lwasi maber. Kaluore ni gi kaka siasa tugore pacho ka. Koro kiduogo e gik ma ibitima tima mana kaka iwinja wacho ni ng'at mo okow dhiang' wuoth mondo awene ken bende ombok wiye. Enia, achiel kuom gik ma rito gi mana kaka iwinja wacho no en public perception. Mantiere ni IEBC bias. Ni IEBC ng'at ma onge leke e lung'na ng'o Orafuok. Orafuok. En gi leke mok nyal kech nekech ntiere ng'ato ing'eni IEBC toko to ntiere kaka josiasa gi jochumbo lwet gi e agulu e yo igla kapok IEBC otoko mitoke elie mesa. Koro bedo ni olosi gi dakika molosie ni mae to koro mana mar kow sa. Mar ariyo Victor, wan gi weche mag pending elections masewacho ni institutional challenges magin godo. IEBC nitie gik mang'eny marito jogi to king'iyo sa monego be ni timie gigi to gi yiero dakika wadong gi manyalo romo higa ariyo kende kech mbaka ni bende nagoye mbaka juma mokalo ni gi jata tiche ka ODM mano executive director Oduro Ng'wen ma bende ntiere YouTube kacha on the people's bench nyo wago mbaka ni Victor to en bende kaka duond bura mar ODM kech en jawachi eloe ntiere luoro mantiere king'iyo weche mag boundary delimitation weche mag keto tong' makech ng'ene katiba wacho ni bang'i ga paro ne bende wa review tong' mag constituencies code wards. King'iyo weche gi ariyo gabiriyo mane owach ni ne ok ochopo rang'iny mar kwan mar oganda ni population quota. Sani dhi bedo gima liet ma ok nyal tuom. Nekech onego bed ni tuomo gini ka lwasi mar siasa ok okiyo machiegni ahinya gi weche mag campaign. Nekech sani kidwa dhi mulo boundary kata kidwa dhi mulo kiyo mar ng'ato tiketi weche mag siasa. Koro dhi bedo ne gima tek. Nikech kada mana census mano timo gika